Nyako Ramogi gi thuolo mar orote machuok e laini marwa mar 2-600 machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng'. Duol mochune ndiko jopuonj e TSC oyango ni jopuonj aboro mano omaki kitudo kod kuo mar penj ibiro mi kum poni biro yudogi kod ketho. Director mar TSC e kaunti ma Homa Bay Milton Oyudgi okoni TSC rito nonro masani dhi nyime ewi jopuonj aborogo mane omaki e skund secondary ma Pala Masogo, kendo koyudgi kod ketho TSC biro kawnegi ondamo mager mar chik. Okoni migao mar somo ne osetero jorit penj manyien e sikundno, kendo koro jopuonjre dhi nyime gi timo penj maggi. Jopuonj aborogo igeno mar chopo e nyim doho kama idhi donjnegi kod ketho mar temo kwalo penj bang' ka nomakgi wuok tich godhiambo. Komishna mar kaunti ma Homa Bay Moses Lilan ogolo siem ne afisas marito penj kokonegi ni manoyudi kodonjore e kuo mar penj tibiro kawo negi ondamo mowinjore. Across the county, we have our officers working around the clock to ensure that these exams are taken seriously with integrity. We want to ask all our examinations officials, be they the center managers, the invigilators, and the security officers, their topmost priority is to guarantee the integrity of the exams. They should put in their very best to ensure that no shortcuts are taken, no monkey business are condoned within the centers. And arising from that incident, we have put in extra measures just to ensure nothing of a similar incident will occur again. We've replaced the center manager. We've also replaced the supervisor and all the invigilators who are suspected to have been involved in that incident. So the center is secured. So we want to encourage the entire public, in case they see anything within the community that is likely to compromise the integrity of our exams, let them continue being good citizens, sharing information.